Mombasa. Jodak nyaka sani jalup jatend piny Kenya manyien tiere Kithure Kindiki osechamo muma. Jo Mombasa wacho nade ka pok watieko chenro mar mbaka mochopo nyaka saa 7 wachieng' dong' dakika 6. Wach mari gi jogo de bed mane? Kamana inya Cleopas Oluo chawinji maber kawuono agotache kaunti ma Mombasa kuma bende wakawe pach jopiny motendore gi chenro mosebedo ka dhi nyime boma ma Nairobi kuma waneno ka Kithure Kindiki osechamo muma ayanga koro kaka jalup jatend piny. Antiere chuny boma kaendi adwa nakawe pach Jodak kaendi unya to gito giwachango. Nyisa ne to nyingi en ng'a to okang' makoro timore waneno ka koro Kindiki koro en jalup jatend piny. Akia ni pach en mane kotenore gi chenro makama motimore kawuono ni. Erokamano. Ani luonga ni Kenneth Okeyo ma Jodak ma Mombasa. E wach motimore kawuono e chenro mar sirikal bad sirikal adek nyaka dhiga kaka giamua gik moko kaka gitimo. Ka bad sirikal mokwongo nogolo Gachagua, bad sirikal mar ariyo ochako gole, wadhi gi chike go duto. Koro bad sirikal mar adek miluongo ni executive kokawe mo apishae nyaka wadhi gi chik mar sirikal kaka dwaro. Koro wan wakwayo mana sirikal mantie masani matiyo mar KK ni ong'i kaka unite jo Kenya, ong'i kaka jo Kenya bede achiel ma ok ni jomoko iluongo kama jokanyang'ane. Wan wadwaro ni wabed joka ng'at achiel mondo wakel maendeleo e Kenya ka. Ji osebedo gi shida mathoth manyaka kopo ni riwruok ema ka ji oriwore e sirikand Ruto to wanya dongore. An mane pacha. Kamana enyo ide Jodak machielo chakna chagi nyingi ni sento pachien mane ang'o miparono nego bene gitimo koro ka koro Kindiki koro gi jatend piny koro chako tich ayanga mar tiyo kanyakla. Chagi nyingi Michael Ngare ma Jodak ma Mombasa. E gimotimore kuma kawuono Kithure Kindiki okawo kom kawuono. Kom okawo ong'eno kawo kom jo Kenya, ok okawo kom jo Meru kata jo modongo. Koro chak tich owere gi wech mane ng'ama telo mbele no timo, opuonj jo Kenya, oduogi Kenya achiel mondo ji oriwre, ji oti wadhi wadong Kenya. Mano kende manyalo. Kamana inya wayude ng'ato kae kendo chakna chagi nyingi to pachien mane ang'o miparono nego bene piny Kenya timo sani kata jotelo makoro wal timo sani. Yes, ani luonga ni Jared Otieno. Atemo wacho ne jalup ker moyier kawuono. Ofis no en mar jo Kenya. Kiko okete weche mag ukabila. Kech ok oyiere mbunge makor gi koja cha. Oyier deputy president mar jo Kenya. Koro gima temo kwaye otine jo Kenya kaka winjore wach mar ukabila okwadwa neno ofis no. Koro gima temo kwayo sirikal maduong' kawuono ni. Gima temo kwayo sirikal mar Ruto. Koro gibed gi exis moko ni kere siasa mang'eny yot nitie. Koro gimwatemo kwaye ni mondo gitine jo Kenya mang'eny chanyore street, ineno ka kech ng'eny, nyithindo ok nyal dhi skul, higa manyien ji dwa yawo skul, koro pesa gi make sure ni gikete skul. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak mantiere e kaunti ma Mombasa katemo nyisowa pachgi bang' Kithure Kindiki chamo muma ayanga koro kaka jalup jatend piny. Ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga and George Aoko. George Aoko erokamano ahinya ibawo twak gi jo kanyo kendo paro wayudo yo makare. Adawe thuolo mondo mi omany sigana mabende bedo ka orango odiochieng'ni ma kawuono kaduogo e studio kar